Kaluwore kod kido kod tim mar oganda mar jo-Turkana, bedo jadoho en gima oyie ne ng'ama dichuo. To kata kamano, dichuo mapango nyuomo dhako mar ariyo nyaka lerne mikayi dwaro mare mondo mi mikayi oikre tawo chenro duto mag arus moting'o chano arus, nyombo kaachiel kod rwako nyachira e dala bang' timo arus kod jaode. Jafwambo marwa James Opondo leronwa mor kod ilo manyo okwako nyombo moro ei Turkana ma Jeremiah Napotikan kaachiel kod Lilian Komudei ma en dichuo kod jaode nyo oriwore e nyuomo nyachira kendo rwake pacho. Ne en miel kod sigalagala mochuo chieng' nyasi makende mar nyombo mar kido mar oganda jo-Turkana mane otimore e gweng' ma Kosikiria Kerio e Turkana madiere. Anyuola mar jaduong' Jeremiah Nepotikan kod mikache Lilian Komudei ne oyuoro e nyasi mar nyuomo nyachira Sylvia Amoit, giduto ji ariyo ka gin kod mor kod ilo marita wachni. Siku ya leo mimi ndio mke wa kwanza ninafanyia mke mwenzangu ambaye ni mke wa pili kufanyia mila vile mimi mwenyewe nilifanyiwa hiyo mila. Furaha yangu ni kwamba mke huyu ambaye ni mdogo, watoto ambao ni wake hawatapatikana tena kwa hiyo boma, wamekuwa ni watoto wa watu wa mume. Kaluwore kod Mikai, jaode ne kane olero ni paro mar med dhako mar ariyo ne osiro lwedo kendo nobedo kod mor mathoth ma bang'e ne ochako loso chenro mag nyombo e kind jaode kod nyachira. Licha ile mali niliweza kufuga na licha ile mali Mungu aliweza kutubariki, nikaona ni vema nipeane hii mali ili niweze kununua watoto na wawe watoto wangu katika familia. E oganda masani, nyieke ok winjre kendo kinde duto gigo lweny mochuo chieng' ma jodongo chuoye nyaka okwa jopiny ka komachielo to mikayi e oganda mar jo-Turkana bedo opara manyime e rwako nyachira kendo konyo e rwako welo e kind nyasi mare. Hakuna maneno, sisi tunaishi pamoja. Huyo mama anashika mimi vizuri, hata ameshughulikia watu yangu, watu ya mheshimiwa. Kama hatungekuwa na ushirikiana kamili, mimi nikiwa mwanamke mkubwa singeweza kupatikana mali hapa. E kinde ma yuoche yuko e miel ka ginyiso mor margi bang' timo nyombo kaka ne giwinjore, jodongo bende oikore ka e tieko kweche duto madwarore e kind anyuola mar nyieke kod anyuola mar dichuo ka gikironegi pi mar gweth. If you have been giving your in-laws money, maybe another one you gave 100,000, 200,000, 50,000, maybe you have given over even 10 million before marrying, it's not counted. What we value here are the goats, are the camels, the cows and donkeys. Arusni kochopo e giko mare, welo mane oyuoro riwore kod anyuola e lamonegi gweth e ngimagi manyime. Na aendelee kushika familia yake kuweka kwa pamoja, jinsi vile anaweka Waturkana kwa pamoja, hawezi shindwa na wanawake wawili. James Opondo, Ramogi TV.